sama ji otimo keyo. Omiyo nyaka obed gi geno to ok masani. Ka nitie ng'ama nigi geno ni bech gik moko dhi dok sani, to kamoro adwa nyisi ni ok odhi bedo mayot. Awinjo ka jalony machielo mag studio kanyo owacho, wuod Luo Daktari, ni bech mafuta nitiere gi mapek moko maling' ma kamoro onge gima dwa time kaka jo Kenya. Ka jo Ukraine gore gi Russia, nitiere pek mawuok kuro. Iwinjo ni gimuocho kia yo mafuta kata gas luogo. Koro nitiere pinje machalo kaka OPEC, jogo ma golo mafuta mang'eny. Nitie ka gipango ni kawuono wagolo mafuta marom kama, waduoke piny kata wamede, kalure gi dwaro kata demand mar mafuta no, mondo mi gimbe giyud ohala mang'eny mafuta gi. Omiyo magi duto te kata kinde no bei mabiro wuok, magi te biro nene bech mafuta no. To mana kaka no wach chien kacha ni, ka subsidy oketi, to maybe kamoro bei nyadok piny. Ka onge subsidy, ma be sirkani nowacho ni ok gibi dwaro weche mag subsidy, pod wabiro medo tweyo kanda, to mak mana ni gima da med jiwo sirkal masani. Gimomiyo bech mafuta ni malo ahinya kopogore gi ma oko go, en ni ushuru michule mafuta ni malo. Ushuru gi ema jo od bura odogo none matek mondo mi giduok gigi piny. Kech mane mabiro miyo manufacturing, kuonde miloso go mwandu wa, biro yudo ka loso mwandu e bei ma ko us to beche ni maber, mabiro miyo watero mwandu mang'eny oko molomo